watim research e karwa kae. To Professor Richard mana kam angadi musani. Ngada mama. Sidi na penjo ni yedhe madonje pachoka. Mago pesticides, herbicides. Gin kose losi gi joka, kose kel gi tipenjo gi mana ni utimo nonro ni ye. Benderen kare ni ye. Mano wach ma ok nyal yiego kabisa. Ineno kosebiro, mano nyalo bet tim marach kabisa. Nikech ka ane malose. To kaka gitime chalo kama. Nyalo bedo no kitime kiwango moro maber makata probably sidi neno ni itime maber. But chutho nitie application form. Kose apply gimiwa luongo ni dosia ne kise submit to koro nitie gimiluongo ni review mare. Review ni itero ka experts. The experts go emakoro nyaka non this dosia ma nyie ni yawa nitie risk of kwanza nitie history no say tiko de waduonga gin hosu history of safe use mokwongo osetiko de kamoro to osetiko de marom nadi madhara mare chal nadi donc ochala kaka kore neno tuoche mineno kaka kata yien mineno madho moko mag malaria gi yadhi jakose lose gi Pfizer kata lose gi GSK kata lose gi Novartis yende kakose lose nitie gimiluongo ni clinical trial or phases. Koro chemicals gi bende kata kose lose loka kucha makucha otiye ko biro ka kapoko bedo registered e Kenya ka onego bed nitie kende gimitimo ne performance trial e pinywa ka nikech Kenya opogre gi loka to kara kona tamalo prangwen kod auchiel mar root to food wacho ni nigi kwiri makata pinje moko ok tigo do to Kenya watiyo godo ngene mano bende nyalo bedo gi to to no nitie to gima onego bed nwang'eyo kaka jo Kenya mokwongo en ni tamalo prangwen magiwacho ni endi what are the reasons because man is true in WHO these things are listed gina gik mobedo listed in terms of their risk level toxicity level margi mamano jibino ng'eyo koro kobiro Kenya kae to wapenjo jo Kenya penjo no penjo magipenjo gi e penjo maloso mamiyo joma timo research kaka wan koro wa accelerate research wa sidi penjo ni yawa to koro ma are no otame koro UK okoti kata America koti ang'o miyo tiyo ka koro mane kama kore jo PB onego be ni koro duoko penjo no to nyaka koro giduoke gimomiyo ni yedhe makamago ok ti European Union to ka giseduoke kotamo giduoko to gibi gipenjwa ne en ang'o mondo watem ne ginonro wanyis gini mae to ni kare Kenya ka inyalo nwongo kata na breaking ability an magi gik gima ok ahera ahinya en ni ka UK wacho no kwa ti kode jo Kenya bende wacho no kwa ti kode rikni makamano ok ber ahinya to my reason wanyisi UK nitie winter for instance gipinye machelo nitie very cold area koro inyalo nwongo kata na breaking down mwalo decadence mar kata chemical gi take longer manyise ni gibudho kata loka kibiro Kenya ka inwango ka wan climate wabendo pogre matin koro the fact ni joko wache no kober is not automatic no kober Kenya ka ko biro Kenya ka to in terms of wang'ion okay watim ne nonro kaka jo Kenya wan onego bed wan gi research maro mowacho ni joka ma gini to kata na Kenya ka be kapod itiyo kode to wan wango ka decadence level mare bende pod chala kuom that reason kara Kenya ka be okober number 2 kalore ni seche moko inyalo nwang'o kaka our bodies bendo pogore matin gi jolok ineno ka wan dendwa ni nitie gi melanin waber makata chieng' chwado to what strong melanin ineno ka seche moko nitie chemicals moko mabiro bet very aggressive to their body to aggressive to our body wapogore matin e gik mathin in terms of environmental and exposure mamano to in language watu waluongo ni gene expression profiles my environment alwora maidakie ema dictate kaka dendi chalo emo mineno ka nitie kara no jarabuon moro for example meno ineno komena ok onyal chamo to wan jok mawuok e dho nam wachamo mena thoroughly to mena kwentuo manyise ni seche moko preference so nitie gik mang'eny e chiemo monego bed ni wang'iyo kaka jogo ma jo Kenya mondo wang'e ahinya lakini gima be adwa wacho kae kapok atieko thought process na niendi en ni Afrika ka nyaka wang'e ni world over wan kaka jo Afrika nyaka wabed ni kwatimo nonro maber gi wan kaka jo Afrika to sama nonro kata technologies gitimore onego bed ni wabende watimo gi piyo mondo wakaw gi piyo sama pod gi make sense wanyisie kaka mfano moro ineno chon kinde machon kaka koro stima to ineno kaka wan gi stima gi energy nitie bedi ng'e ni energy machon ne gigolo from coal coal ema ne drive electricity and energy to sama koro majo pinje maloka go timo magitimo industrialization ka gi drive ga gi coal kakoro chopo sama Afrika wabe wawacho ni yawa to karwa wadwa tiyo gi coal gimuoch wan coal no and dirty energy to koro wapenjo gin to coal ni emo pongo ikitui ka Kenya ka nitie coal deposits mang'eny maratari wacho ni okelo
no kelo carbon whatever. Koro samo chopo gikelo ni giwacho ni aya koro okone wati gi kol. Koro wan wapenjo gin to karanga machulowa e kol moko watiyo go to unto utiyo go mubede industrials uber makoro hingowa ngama chulowa kanyo mano ko giduoko. Aya kendo gima ochakore ka green revolution en ochakre 1940 nyaka 1965 kai CDP no ng'e green revolution no kele ngat momilo Norman Borlaug. Gima ne timo green revolution en ne irango kodhi mose yieri maber ma high yielding ti mix e gimiluongo ni mechanization manyiso ne tingni ma harvest ma puro and everything. Gino no konyo Mexico, okonyo America, okonyo China, okonyo India. Green revolution made them Asia go made them food secure. Sama koro wan ja Africa nikech wan kinde makoro ni tractors gichakore to penya tractors en ma transport kusema pur pod wan wago koko sama koro wafwenyo ni yaye kaka koro sani tractor pongo kada ne gweng'wa kucha neno tractors to keninge kendo gima keno wasungo semuochgo ni carbon credit koro ipenji ni to koro kabich ni mero koro idwa uso ni ogolo carbon credit maradi marom nadi koro kendo mano bendo mi caveat moro koro emomiyo GMO ni bende wanyisi koro kendo mondo ji understand rieko ma GMO ni nochakre 1996 30 years sani ema koro chiegni koro to ichame maratari koro kose chame koro sani ka koro ja Afrika bende dwa ni yawa technology ni ber koro ineno ka koro wan kae osezungushawa for 30 years GMO ni nokwa chami to kore ema penjo ga seche moko penjo ga jo Greenpeace ni yawa jo kama headquarters woman America ni ere kaka uweyo ja America chamo GMO to un koro uhero wa malich wan ja Afrika wan kikwa chami koro ang'o mantie in another 10 years nitie gima sani watimo iluongo genome editing GMO ni keno wawe ka be kwa benefit koro gima temo nyiso jo page kaka wan waseneno this thing en ni technology onego bed ni wang'iyo ni mane to wang'iye bapiyo nikech technology nitie gi lifespan ma GMO ni bende rumo adonjo gimiluongo genome editing shortly. Ero kama na nyaka sani wang'eni chiemo motimo nyinyo mago